Ikruok margi mag tuke Olympics, jafwambo marwa James Opondo nogoyo mbaka gi George Ooro Japolo. Ka sigande lero lek mare mar donjo e tuke mag rugby, Japolo ma wuod Sakwa geno mar konyo Kenya tieko e thuolo adek mokwongo e tuke mag Olympics e boma ma Paris e piny mar France. Here is the charge from Uro. He has left them trailing in his wake. George Ooro Japolo, jatugo matugo tuke mag rugby ne tim maduong' mar Kenya Shujaa. Japolo gi nying mong'erego mane omiye ka ne odonjo e mbalariany mar Strathmore nikech ne otugo kaka achiel kuom jatugo mane tugo ne tim mar Maseno kinde mokalo en wuod Sakwa. La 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 la. Hey. Control, control. Kosomo e sikund sekondar ma Chianda Boys, Japolo nobedo gi lek mar donjo e tuke mag rugby kata kamano ok tugo kende ema ne oywaye. Onagi openja gino mang'eny. Onagi openja gino mang'eny lakini koro apa ni en ma biro gi interest mare. Eh, to an nahero rugby nikech e skul nathagora ok nachiem ok nimiya chiemo maber. Koro ka nachako neno ka jogi imiyo chiemo maber to awacho ni wadonje gi mimiyo ji chiemo maber. Adonje chiemo bana kapocha to kara gino donjo e remo. Kotugo ne tim mar Strathmore Leos e higa mar 2022, kocha machon mar Shujaa Damian McGrath noneno ket tuke kendo miye thuolo mar donjo e tim Kenya. Uhuru notugo tuke mokwongo ne tim mar Shujaa higano kata odoko ni Kenya nodok piny e lig mar Challenger. Achievement sana. En gima kas gima nomorowa ni wadonjo gi first young team, pok wajel kata watugo atugo rodha, mi, mi odongo ringo terwa, mi japolo gonwa jogo ketnwa rak. Koro mana kan wadhi. Koro from that eka wachako ng'e strength mag ji, jamani bere ma, jamani bere ma. Koro macha ne mor sana. Tugo ne tim mar Shujaa nomiye thuolo mar idho ndege kuom thuolo mokwongo e kinde mane Shujaa odhi e boma ma Hong Kong. Japolo mane ong'iyo gi nyuka gi rabuon komedi kuon gi rech noyudo ka weche opogore e piny mar China. Agala ma oduogo miya baga to awacho to baga ni ichamo nang'o ya. Anang'iyo gi rabuon to adhi adhira Hong Kong kama. Koro onge chiemo bana but koro the time nochuna nyaka ng'igo. Mama nene obedo gi ting' mar loso ne chiemo maber e dongruok mare bang' nyiso dwaro mare mar tugo e tuke mag rugby. Kotugo ne tim mbalariany mar KCA nobedo gi gombo mar tugo ne Strathmore Leos kata kamano ne oriembe e tim nikech ne en gi del matin. Ang'e ni rugby ok en seche moko del. Ng'ato nyalo bedo gi del but nguvu onge ei del no. Tinya bedo ni tin tin to nguvu nitie. Example en kaka Sati. Sati mako ga dhoga sana. Otin lakini kino tackles momek gin madongo dongo. Wacho ni, "Ei, ka nyathi mathin ni nya dum piny ka an koro ang'o mamona." Koro komiyi encourage no tipo ka ibi idonjo adonja. Emomiyo adwa yudra gi dhiang' dhiang' gi no Gonzales. Mano wacho ni mano dhiang' maduong'. Koro abada ni time momiya no adwa ringo aringa kuome awinje. Kohinga to abo wacho ni ohinga. To kapodi nyaka bile. Japolo manigi oledhi mar miel bang' loyo tries ge en achiel kuom jotugo mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag Olympics mibiro bagi e boma ma Paris piny mar France. Ma biro bedo Olympics mare mokwongo gino ma osebedo korito kuom kinde malach. Olympics bana an adwa mana medal. Koda third place, second place, gold, mano e gima wadwaro. Yeah, but ing'e ni mondo ichop kanyo nyaka ichak gi piny ka. Kuma Argentina nyisie no. Nikech gin e champs to wan eka wadonjo. To ok ni pok atugo ga kodgi, asetugo kodgi e season mokalo cha. Koro wadwa chako achaka gi group ka, waidhi, kasto wane kuma wanya chopo. But gi sani to wadwa wachop e podium. Kenya nitiere Group B e tuke mag Olympics kendo gibiro rakore gi timbe kaka Argentina ma gin joloch Olympics mokalo, Australia kaachiel gi tim mar Samoa. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.